what they are about. All right, machiegni George omulo ng'eni wawuok e jopiny nyis jopiny adieri. Namba achiel, adieri mane wach ni en ni wadhi bedo gi constitutional crisis kaka Kenya nikech kogik dwe mar adek to wanyono higni 12 ma constitution wacho ni ok onego kal kapok IEBC otimo boundary delimitation. Mano ayie. To gima ok iwache wachno, ng'ama oketowa e crisis ni ok en wan. Une muketo Kenya crisis ni ka udhi riembo IEBC commissioners nikech ne gitamore wach mar Chebukati gi commissioners adek. Donge une muriembo gi momigi options ariyo ni either gi resign kata itimruok nade kata igolo gi through the process moketi e chik mondo timruok nade ogol gigo. Donge waneno ka masit gini otamore modhi through the process. Donge end up mugologi. Seche manu ugologi no ne ukia ni delimitation ni the team kapok ochopo dwe mar adek. Donge ne ung'e ni wadhi donje crisis ni nikech ng'eyo to ne ung'e ni ka IEBC commissioners owuok te to Kenya nyaka chope crisis ni nikech process mar yiero IEBC nyaka kaw time. Ok en gima ng'ato nyalo nindo to chiew gokinyi to wacho ni in kawuono un IEBC commissioners. So namba achiel wayiere ni yes wadhi donje crisis to nyaka wang'i chien wang'e ni ng'ama oketo wa e crisis ni en Kenya Kwanza gitende nikech commissioners 4 ka notamore duoko mar yiero mano dhi opuodh gi doho mamalo. Mano namba achiel. Namba ariyo, onge party mora motam ni kik tim recruitment. Sani koro bedo ka inyiso jopiny ni wan kar mondo wadhi e wach nadko to waringo koni gi koni kwa recruit ji e party. UDA manyo poko recruit ji e party. Amwa manyo gitimo kata wendo gini Homa Bay gini chien kacha makasa manyo wadonje recruitment to gibiro ka kendo wabedo gi moko ka wacho ni wan wakopo gi gine manyo gitimo recruitment wan koro waneno ni dhano donje UDA ahinya kor kwatimre nade kokwa bire. Sani kor biro ka kendo chaki lokori ni wawe mano ni kar joma nyocha recruit mano donje UDA ka to mage. So recruitment en obro dhi nyime nikech oyiene party timo recruitment kamano nyaka chop chieng' cha. But wach maduong' mar Nadco nodhi discuss gini nikech sama ne uchako process cha kumbuka ni parliament onego chiw ji ariyo. Ji ariyogo ne ochiw mowuok korgi to nyaka korwa ne gichiwo nwa ng'atgi magine magidwaro ma joma ne wadwaro ok odhi. Ema jaduong' Raila Amolo Odinga wacho ni gini nyaka wawinjre nikech election mondo dhi maber nyaka jopiny ng'e ni team mopuodhi madwa timo yiero ni en team mar jo Kenya kendo ok en team moyiengore konchiel. Nikech kopo ni dhi yomba to ok onenore ni jogi gin joma neutral. Tipi wach ni niketo jogi mondo itimri nade odhi okwal ni yiero kata odhi okwal ni ombulu. Wambe wakonya mondo kopo ni un gi gadieri gi chir ni udhi yombo to udhi yombo manenore ni referee ne ok en kor ng'ato, referee ne independent. Mane momiyo wawacho ni mar Nadco cha emonego bed important mondo ji te obedi maka koro wagike yiero to wawacho ni referee ne en independent ne ok en kor joma. All right. George Bati,